Jopuonjre mag klas apar kod ariyo e pacho ka mangima nochako ayanga penj maduong' mar KCSE ka jatend migawo mar somo Julius Migoso Gamba olero ni giseketo kenge mag neno ni penjno odhi makare. Matimore kinde ma migawo mar somo owacho ni giseketo tenge omenda maromo bilion 1 ma ibiro tigo de ndiko jopuonje tich koriwo koda ka ndiko jopuonj junior secondary maromo 2,000. Jopuonjgo biro chako tich Januar higa manyien. En penj mano chakore okinyi makawuone pacho ka mangima kama jopuonjre maromo 965,501 ma klas apar kod ariyo no chanko penjno mar KCSE ayanga. Jatend migawo mar somo Julius Migoso Gamba wacho ni arita oseket motegno ne jopuonjrego maneno ni penj otim e yo makare maonge ng'ikruok moro amora koriwo koda ka gwenge marochruok mag arita osebedo ka kelo wich bar. Ogolo siem ne jopuonjre manyalo bedo kod paro mar kwalo penj makamago. The administration of the 2024 examinations will be conducted under multi-agency approach involving the Ministry of Interior and National Administration, the Ministry of Education, the Ministry of ICT and Teacher Service Commission. All the personnel involved in the examination processes were well briefed on their roles and are ready for the exercise. I particularly wish to reiterate that the use of mobile phones in any examination center when papers are in progress is prohibited, and this must be adhered to without any exception. Jagoro mungi ore migawo mar somo Belio Kipsang wacho ni migawo mar somo dhi mbele gi gedo mar klese ma jopuonjre ma dhi donje grade mar 9 biro tiyo godo ka jaratije maduol mandiko jopuonje pacho ka Nancy Masharia olero ni migawo mar somo oseketo tenge omenda maromo siling bilion 1 mar ndiko jopuonj koriwo koda kamago mag interns maromo 2,000. We have now finalized the implementation of CBC in PP1, PP2. We have finished in primary school. This year in January we shall be going to the final class in junior school. That is grade 9. And as we go to grade 9, I want to assure the country that we are preparing and we are prepared to ensure that our children transit very smoothly. I am urging all teachers who qualify for the positions that we shall be advertising to please apply. In the past, we have had some grades not getting enough people. Please urge your teachers, even when you open school or even now, because we'll be advertising soon before schools open, that you all participate in applying for this. Shendano beneno chakore makare counties makaluo. E county mamigori, Commissioner ma county no Mutua Kisilu, osingo neno ni oluwo chike makare e penj makamano kendo rida rita kaka winjore. Tuko na wanafunzi takriban 26,000 na 800 na kitu hapo, na tuko na containers 14, na tuko na uhakika kwamba mtihani utaendelea vizuri. Tumewazungumzia walimu pamoja na maafisa wetu kwamba kuna watafuata sheria inavyotakikana. E county makisumu Jatelo mochung' ne some sub-county ma Kisumu Central, Charles Angela, wacho ni jogo marito penjo osedo tiegruok makare kendo ogeno ni penjno dhi timore yo mowinjore. And the exam is not beginning today. We began with the practicals the other time, and we've not faced any problem whatsoever. So I want to say that we are ready to go. E county ma Homa Bay, jopuonjre 3,325 nochako penj makamano ka apisa mochung' ne chenro makamano wacho ni gigeto tawo penjno kotenore gi chike mag NEC mago moseketi matawo penj mar KCSE. This year we have had an increase in the number of containers. All this is meant to make efficiency in the delivery of exams and ensuring that all exams arrive in good time. Mabire kinde ma japuonjre achiel mane igeno ni dhi timo penj mar klas 12 owito ngimane kama moko ariyo manyiri okonyore kendo igeno mondo mi gidhi nyime gi penj mag e kar thieth ma Meru Referral. Tunasikitika kwamba hadi kufikia saa 6 za usiku leo tumempoteza mvulana mwanafunzi mmoja ambaye anatoka katika maeneo ya Tigania West, na hali kadhalika hadi kufikia masaa hayo nimesema tulikuwa na mabenati wawili ambao walikuwa wamebarikiwa wakajifungua katika hospitali yetu ya Meru.